a special event coming up? Koromoga Juan, ma NC Kenya. Kamora mora ma intie wakwai mondo mi med neno chuny Onagi TV nikech ma en adundo jaluo. Kama chuny jaluo iweyogo en mana chuny Onagi TV. Kamora mora ma intie, follow them, like, share programs maggi nikech gikelo puonj mabeyo kendo gitimo programs makare magero gandawa kendo ting'o gandawa mag joluo. Kamora mora ma intie, wamed neno chuny Onagi TV nikech ma e adundo jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Yo kanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwe ujo kanyana monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maindien Bernardo Guche or Benbo. And Mane Musa Juma Ovela, to Novela Ndalo Mane, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Okinyo Kowachoni, Adonjo, Penny, US, no Wakadira, Oguche Janakat, Singamalongo Sana Bende, Omini Edi Festa Gitambo Bende, Tom Juma, Magusi Pemusa Madongo, Magemani Okene,
US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote. Kwa jo thurwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Dunyo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls sana wapenzi watazamaji, tumekuleta habari kamili. Kuna jamaa moja anajiita Yesu kule Bungoma, jana alikimbia kimbi. Ripota wetu Okumu comedian ana maelezo sahihi. Erokamano nyikora Mokajwang ma en lendo manyien ko gweng mar Bungoma. Jaduong' moro maluongore ni Yesu gwenge mag Bungoma kucho nyoro gotieno noringo kimbi kendo noringo moda muonyo lake bang' ka jogweng' nowuok kumbi Good Friday motieno kendo ne gidhi mondo mi gigure. Ne giting'o tonge, bero, tonge, runge, nyaka kite, nyaka musmal inja 12 nyaka msalaba. Jaduong' wachore ni noringo maka noluwe Google search iyudo ka jaduong' noringo at a distance of 1 million kilometers. Iwacho ni within 1 hour jaduong' noringo mokawa that distance, omiyo nomako dhog ji nyowuoyo. Dhano wacho ni jaduong' noringo kendo jaduong' oro kwayo kowacho ni jokanyanam kendo nokwayo ni jokanyanam kuyie to kik ugure Good Friday ni, to ugure Good Friday mabiro. To nowacho mano nikech owacho ni wuongi noore gigo mang'eny mondo bi otimnu e piny kae to pok ochopo kata achiel kende. Owacho ni odhi chako nungu change water into wine kendo kobiro mo pok owacho ni pok ochielo kata mana Lazaro kendo owacho ni pod obiro chielo nyaka Bartimeo, pod obiro chango. To jaduong' wacho moloyo ni nyaka ji pok ochwade kanisa. Jaduong' wacho ni ondinigo duto mane Yesu timo en bende nyaka koro tim nikech embe en Yesu wuod Nyasaye. Jaduong' to anyuolage to wacho kendo giywak kendo gikwayo ni kuyie to ukonygi gi lamo nikech wuodgi no chal ma wiye obiro marach nikech kinde duto pok gineno Yesu man kod min ode kendo giwacho ni nyaka gisani min od Yesu no ni kod ich kendo en gi ich nyaka sama owuoyo kodine kendo koro anyuolage to ywak ni kuyie to konye kod lamo nikech wuodgi chomo kama raja chino donjo kuome mar miriambo kod tuo gi nying Yesu. Anyuola jo gweng' to pod ramo kendo giwacho ni nyaka to gigure makata Good Friday osekalo to gibiro kata mana gure Easter Monday. Erokamano ma en ripota mar Okumu comedian kidhi YouTube kanyo ko Okumu comedian osepur giringo mrap jala Sulem Sani ke maskini mwenyewe ahero masivne kwa nanga makasungu Okumu osepur giringo.
Warakni machiegni kendo kidieny mar ariyo mar budho makare, mana kaka ne wasenyisi ni wan gi wendowa ma kawuono niendi, ma bende en comedian, en jalno ero ma jamiji nyiero. Kudan matai kaendi iluonga ni Lorin Obonyo, kendo kik idhi mabor nikech wendowa osemolo kaendi kachiel kachiel, wadhi go kode mbaka mondo wang'e history mare mar bedo jalno ero mamiyo ji nyiero kata bedo comedian e pinywa mar Kenya kaendi. Ang' walos kode kasto ang' nomiwa history mare kaka chalo. Wamedo mana paro ni ma endi en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wendo wa makawuono. Yes. Itimo maber kuom chopo kaendi kendo wagoyo ni erokamano. Iwuotho maber? Awuotho maber seriously kendo saidi. Onge chachni moro amora mobede ndara kanyo sami biro? Onge, an kaserwako kanzu, an ng'at Kristo. Ka biro malaikini ni koni, malaika ni koni. Koro abiro gi malaikini. Nikech aneno kidonjo kisutori to koro chak irwako nanga moro mopogre kendo. Ok imiyango penja gini. Ji osepenja gini kata mang'eny. Koro wewe mokwongo nikech wadani wadhi adhia mos donge. Mano ne pod watimo mana intro matin. Kamano. Donge. Koro ang' ni ifulnwa nyingi. Ang' ni ifulnwa nyingi kasto inyiswa gwenge go eko ma iaye ka ichopo kaendi. Kamera cho. Okay, erokamano eko nyingora Mogajwang', Chuny Onagi. Mokwongo an nyinga mar M-Pesa en Charles Ochieng' Okumu. Ji mang'eny luonga osiep kuon gi ring'o. AKA Jamiji Nyiero. Koka pare ni ane jakano achiel kende modong' ka tek to leny e kind jokano matar. Makiyudo jakano machielo maleny to mano mobi godo. Koro anto bi koda. Mano bi kodi? An anyar kanu. Gitiende mo kata no bi godo. Anyar kanu ma to ke mana wacho ni koro in nying mar Okumi comedian. Ere kaka wa nyingni no biro. Okay, nyingni no biro yo ma simple ahinya. Kata an gine ko mako dhoga gi nyaka gi sani. No biro yo mayot. Okumu is my father. Koro comedian to mano tich matiyo. Koro na prefer mar tiyo gi nying wuonwa. Kech gini en gimoro ma biro konya nyaka mbele. Ng'at moro amora mopoko luo tonda be biro chiemo gi nyingano. Okay. Koro mane kuma nying mar Okumu the comedian no biro. Mano. To wach mar kuon gi ring'o ni? Kuon gi ring'o en ni no ambe ng'ata mano fwenyo na ni kare. Ahero kuon gi ring'o saidi. Kendo an minana ni kata in mana gi gopa pesa di. To kimiya kuon gi ring'o to ang' na wuo gi boka ang' na pinyi pesa no. Ang' na dhi nyaka next day. Okay. Onge wach. Adwa mondo nyis jopiny ni lek mar bedo Jamiji Nyiero kata comedian nochakre nade? Okay, mokwongo kapok abedo gi lek ne an ma gima nonyuola godo kata mane pod an ei mamawa. Ma gima nan ich en gimoro mane kaka ne Nyasaye ong'eyo ng'anene. Kaka Nyasaye nong'eyo iluongo nade ma Nyasaye nong'eyo ka ni e ichni Jeremia. Koro an bende Nyasaye nochana gini kapod an e ich. Mobi abira kamano ma poka koro abedo comedian koro ma kaka an ni koro sani. Koro en mana gima nonyuoli go. En talent. En talent. Mana kaka iwacho ga ni ichaka nikech ing'ene gimoro kidwa chako kapok ichako to kibing'eyo. Koro nyaka ichaki. To en gima ber ni en gima isehamwa ni mondo itim. To bende nitiere jogo eko ma digomb ni at least iti godo e industry ni eri. Okay. An to kaluwore gi lek pok achopo, but an gi lek maduong' ahinya. To kapod achopo lekno kata kachopo but lekno, to abiro ndiko ng'ata man gi lek moro amora mar miyo ji nyiero kata talent moro amora. Chiegni Kenya msema sana Onagi to kura abiro hero saidi. Sani to videos adi misegolo? Videos masagolo ng'eny pok takwano gi kech ayod mang'ini kaka ng'a pod I ground pod waonge gi know-how. Inyalo bedo ni go joke kendi. An be in fact an video nachako nyaka record gi saa. Ang'eyo ni dhi wena wuondi. An achako nyaka record gi saa kapok pod ok anyalo afford simu. Saa machalo nade? En saa. Okay. Like simu machalo saa. En simu making'iyo to kinde gi saa pogo tek. Koro video sasa golo mang'eny mantie accounts moko ma jogo ose block ose dhi godo gi videos ose lalala kamano. Video sasa golo maka chako na kwano sani ni nan gi
nyalo mar kwano gi to ok wadhi wuok ka sani. Nitie achiel moro ma ing'eni sama isegolo videos mana kaka jathumbe nyalo golo videos mang'eny, nyalo golo thumbe mang'eny, to nitie achiel moro kata ariyo manyalo gole oko. Koro mondo mi ichop ka nitie video moro achiel ma maybe producer wa ne chon metocho ni ng'ani nyaka kelo bed wendo wa kawuono. Koro video mane ogoli oko sana. Okay, like kana ng'iyo ka feel yani kalore kaka ng'iyo kichingini ng'ato ng'ado ng'igire yak moko chunye ne mwande nitie video na moro mano chako gola oko mano miyo followers ne nagoye kane ni anja puonj Kiswahili koro kanja puonj Kiswahili to gochna na apply tij japuonj mar Kiswahili from Lang'o koro kose gochna from Lang'o to koro Kiswahili mana mako god mana awuoyo godo kode nobedo mafani kech na ketho Kiswahili nyowuoyo. Koro an japuonj mar Kiswahili apply to koro gochna ni okay ine mane apply job ine ng'ane ni koro kaka na communication mana kode na wuoyo Kiswahili nyowuoyo na mako Kiswahili amen ma Kisumo ikoni ketho Kiswahili na ketho Kisumo makata ka belo so imechali inja kanumo bigo nikech joma be mokia Kiswahili joka nonge Kiswahili maber sana. Okay ing'eyo ni kuro Kiswahili kata na wacha chana jao mabei kata okaka zambia lakini kuro kalando kai ema keta jakano ikoni ketho Kiswahili na ketho Kiswahili ket Kisumo kore mano chuno ni dhi golo video cha koro na golo video no kang'e ni kara nyalo ketho Kiswahili ready cha koro kanya mano fwenyo na omiyo na golo na ketho Kiswahili pier wadgi to mano dhi maber to ng'ato nyisa ni wuodo mera tema ne ketho English kata ka ketho English kendo chaka ado ka ketho maingo kata Kiswahili adhi kamano omiyo koro bang' mane koro nitie kaka ng'ene like koro comments mag ji kiseketo video ni moro dhi viral koro comments mag ji mi chak media idea chini koro nomiyo koro kama koro awera gi Kiswahili gi English kech koro content norumo mago ego koro achako manyo ko jako faro koro nang'iyo gik madhi viral ta kala soko do nini kaka diere kiasa kaola gini nago video bene gedhi mamit koro ing'eni vijende mang'eny donjo gik mopogore opogore jomoko bedo jothum ing'eni mato koro bedo comedian nyalo bedo side hustle nyalo bedo ang'o donge nikech iyudo ka nitie jogo mosomo modhi nyaka mbalariany lakini pod gin gi side hustle jobs mogo ma gitimo kando nyalo bedo comedian nyalo bedo kata mana musician ang'o gi mopogore koro ang'o miyo ne yiero bedo like comedian jalno mamiyo ji nyiero kopogore gi gigo eko mamoko. Okay, noyierore na kichal mina nakabedo kani an gi talents adek to ayudo ka mar miyo ji nyiero ni en percentage ni malo kech an mokwongo ajadhong nasomo atimoga boxing chon igo jadhong natimoga pok to nago ng'ato yani pok okawa ok ni nokokawa na kia wit na ng'eny masadi ng'ato kobiro iri gi ng'eny tigoyo ma serious sasa ndo beto ruenya but en talent mara wer ni rapping ni bende accent mara oji na rap koro asetaka temo kata record rapping mo this kanye ko comedy music comedy bana no wakago mamit be ogane ka gidhi marach yeah Bane momiyo ni yiero comedy kopogore gi moko mamoko kande. Comedy koro no gik wacho ni koro wawa yier gini. Kech an onge gima mama yatimo ng'ato go nyiero. Kata ka dhi liel tida kata mana chwada. Kech ka timo gima natimo kan serious adier, atemo bedo serious to nyiere. Koro acho ni bwana, wachimbi gini. Onge macheka producer marwang ni ketno machiel kuom videos go eko ma bende isegolo mondo jopiny bende one cast wang waduog wadhi mbele gi penjowa. Thank you. Excuse me? Bwana kai mimi yako na bwana vile bwana yoni wani kuja bwana wanaka ubuku akete nguloto to nikawekete loka What's that? Nani kwa na wako Kizungu. Oh no. Kizungu. Oh yeah. My gosh. What is he saying? He's saying what? Fuck you. What? No.
Apa kondisi lagi? Next. Zako tafuta kazi hapa. What's your name? Engineer Okumu. Engineer Okumu. Umetoka Nyanza? Nimetoka Nyanza. Oh. Ninyi mmesomanga zaidi. Umesoma mpaka wapi? Nimesoma mpaka no school ahead. No school ahead. No school ahead. No school ahead. Spell the word cat. C-A-T. C-A-T. Wow. Spell the word. Spell the word. Spell that word. Spell that word. Mago endo en achiel kuom videos mabende comedian Okumu the comedian osegolo kanyo ero. Kendo gin videos go mabende king'iyo kata kirango gi maber ok dikos ma ok inyiero. Ok kos ma ok inyiero. Gima dwana penji kendo. Gin kuonde machal nade ma ishoot ga videos gi koso nichiwo chiwa to ni kawuono adhi mana shoot video kuma chal kama indie. Bende nitie gi special places ma choni kawuono ni kae kuma dhi shoot video na. Okay, kana chako. Thothne ahero ga shoot videos kenda thothne. Koro agitiyo ga gi simu kana chake. Koro yudo ka podi tiyo gi simu like ionge kamera moro mani cha. Okay. Koro mano kaka mara ke ni ke chake kao idhi kao aya kamera ndisi idhi nyugino kaka baden. Digolo chunye time. Mano angwa biye kaka chiedh nade mikalo e donge. Koro shoot gande nitie jomoko be jaluonga waya dhiga kuonde go eko shoot kamano but mostly maketo ga chana gi kuonde go en ga ma agoga gi simu. Okay. Koro igo gi simu like kuonde machalo nade magawa koso ndara koso kuonde machalo nade kaka wacho ni ya like kuonde machalo nade misegole videos gi machalo nade. Okay. Koro luore content. Gima content owacho. Kapona leko ni adago content mar ajuoga. Kadhienia kata bungu kamoro. To thothne ajago ga thought ke thothne Nyasaye orona ga mana thought ke Nyasaye be chal mose fwenyo ni jamani ok nyala afford dhi kana ka Tito kule koro thought kanyo ema poko miya mana mag thought go lilo thothne ago ga thought but achiel moko moko mambo leo gi ne kuonde ka wasegoche ka Tito moko to go kuonde mabocho but maga kenda to Nyasaye miya ga mana mag thought. Okay. Ing'eyo ni sami nyalo chako gimoro to inyalo chako gimoro to maybe nitie osiepe ma ok supporti nitie jogo eko mabende wacho ni koro ng'ani to koro timo ang'o gi eki gima timo no bende ok bidhi ko bidhi godo mbele adwani wachno ka indie be nitie jogo eko mabende osemako badi e wach ni ere. Okay, ng'ama osemako bada to ok dang' ariambi podi Nyasaye mosebedo ka mako bada obongo nyaka laga ngire wango obongo nyaka laga Germany Germany osemako bada maka ketimo nende to anyalo timo nende gigi ter mosebedo ko mako bada to gi pesa mowuok ofuka. Okay, onge wach to achiedh nade miya bende ikale mabe isebedo kikale nyaka chakre ni chako wach mar bedo comedian jami ji nyiero ni achiedh nade misebedo kikale. Okay, achiedh nade mokwongo mokwongo en koso pesa. Ng'eni sani e Kenya wanie kika ionge tich onge ne yut mokwongo to tij wanie kiki chake kapok obedo ni nyalo chuli maber to nyaka ng'eti gi pesa ni. Koro en otek ahinya en sida kendo en pek. Mano pek mokwongo en koso tich to kod koso pesa. Mar ariyo en kaka ni wache cha en osiepe joma wuoyo ng'eni in ma kitimo giti in ming'eri ng'eni kai tek na romo kama ko ng'ama ni oko kucho jo watch ng'eni ng'ama nano bol ongego bol moingo ng'ama ni bol pa kamano koro jo watch go kama bechak inyowa madok kan ng'at ma jakanu matek to leny de chunya soe gin to nikech jakanu matek omiyo pok chunya ai be pod aniano
moko 10 kabiro weyo nyaka Nyasaye mabere kode donge mana okawinjo kiwacho nitie wach moro miotemo wach achiel ni nyalo bedo gi shida mar kamera dong mano da achiel kuom gigo eko ma ikale matek to okawinjo kiwacho nikech sani nitie jogo eko manenie ma bende nitie jogo eko mabiro mako lweti ma wach ni jal moro nochukile studio kacha chande ing'e ni kamera ni be nitie tienga manyalo offer to nyiuni kamera to okawinjo kiwacho wachno to itemo ngeke kaka moro erokamano okay ing'eyo ni an kata minano sani eki an bwana nago komedi bwana ma kamera nagoni alimit gi nikech kamera limita walimit gi kamera koso kamera miyo muna timo moko an very creative kendo an funny enough koro sida maneno marado godo mar koso kamera no ema miya pek en mo miya pek kendo ka nitiere kuonde moko nyalo dwaro golo content kamoro content ni wan bende wan kaka Nyasaye tiyo kod oro message ne oganda wanyalo puonjo oganda through tugo ni koro in gi message ni moro maber midwa ni puonj godo oganda to koro simu ka ni gol message kech semo ngene wan o communicate gi face wa semo kada ni kwal kao ni kamoro kamera junka dago close up dano yuai omo ma odi wuok mchele ok dhi neno quality fake en gi ma fade bang dalo moko ko bedi koro sebedo ka oselemita omiyo poka go gini kaka chunya dwari koro challenge maduong' en mana kamera no ero to nyaka ichak bedo jamii nyiero kata comedian nitie chudo moro ma be ochudo okay chudo to mana kapo ni wadhi go show gi an simo kapo ga ka oluonga e go show stand up comedy beta goga mana nyalo kwano then set book be simo ka dhiga tugo bondo pete yedo gima mathin koro chulo mana through show to lakini ni ati social media ni gigi ni koro sita pok to achako han but awinjo ka jiwacho ni ochudo through social media ma imige no biro mana chuli ichako koro idhi abia mos obiro mana chuli mos to donge to stand up comedy miluongo kai ni era ko pogre gi mamoko okay koro stand up ara compare gi lweny wan ga lweny wan ga gimoro ni sniper sniper ngat moro mochunga moro to en gi bullet achiel tida ni chomo target koro mano stand up en ngeni en bedo gi joke achiel en joke midembo luongo ni punchline instead of punchlines en ok mbura joke ni kangani gi lesasi mang'eny en ndime no chini tap ila no audience nyier en go kichung kanye ko tichalo ma to koro mwago skits mwago gi ma to koro ing'ani gi bullets mang'eny kwora ng'ama ng'oero nyiero kumoro nyier kamano kamano ero koro isani isechopo ka jopiny neni kaindi koro chwada na achiel moro go ane comedy moro achiel koro inyalo lose koda kata producer bedi kata cha oneno wa koro achiel moro okay now gima nyalo timo anyalo gisane anyalo mana temo lendo mathis ntiere na temo galoso lendo moro to nodogo yomba gi wakati no dio yomba kanoka edu kuma perform no chala kaka stand up en lendo mailuongo ni radio Dhele apani sewinjo gimoro bilano radio ngawa radio Dhele en ilando gimoro ma notimore lakini imede chumbi matin ichwalo mach koro angeke matin kamera ni echo machiegni runye kwara moga jwang ne jowinjo kod joneno ma en jaleno maru MC Okumu jo mang'eny luongo osiep kur ngirimo aka Jamii Nyero magungu gi manyenye ywak kod mudo lak wach malich matamo dhogi riek lelo koro nyoro nomonjo dalawa mar Homa Bay County ne jogo mokia Homa Bay County mane county ma sani pod iluongo Kiswahili ni Swahili kasto Kisungu iluongo ni Sungu kanye ma miyo moro rithni rodruok kata rikni omako korudore ni en be en jajok pitipiti kata dhok machielo luongo ni ng'we ahiri kanye mane miyo ni obukore chieng' moro achiel odhi loka machielo modhi oidho wi mabati ng'ato kasto ka piny noru chuny odiochieng' te kanye mana jogweng' obiro pumbi ka gibiro mondo mi gibine wach malich machalo kod mano kanye mane gibiro giyero ka Tulfosa ni wi mabati malo kanye ma kane pod gigo mbumbum gikuotho to ojana moro ma jambiyeri soko kop Tulfosa gi kede kumono chung kanyono kanye mane jogweng' ka pod gigo mbumbum gipo gima lwar piny gimoro machalo mano gondo mena mowuok e gari mar Nyamira Express molwar piny ka ging'iyo to kae Tulfosa jodalawa lak chogo fuok ring'o apenji gigie gibira koso nitie moko mindiko ga piny ano ka ndiki ga
an kata an okandike yani kasa winjo nyaka gik mobiro na manyien akrami onge matek wadhi ka watieko donge nikech aneno ka penjo nok ng'eny ahinya koro wadhi ka watieko ka bendi nitie jalloiro bende awacho ni pok ninyisaga jalloiro madigomb tiyo godo e industry ni eri nikech ing'eni nitie ng'atno ero mineno kaka mentor minyalo dwaro ni mondo at least koneno gikigi to dokawi mondo uti kanyachiel okay gi e Kenya kae to an daher mar ng'ato kaka Jalas. Jalas nigi program mare moro maneno Koran. Mano jalango mwenyewe. MP. Yes. Koro en madaher ni konyes kano anyagide weche nanyagide to make badi nikech ing'eni achiel kuom jogo eko mano chako kaka comedian actor actually osebedo e entertainment industry for a long time and experience ma koro en jalno ero madigomb ni mondo mak badi onge matek to video gi wanyalo yudo gi kanye videos gi meki ma igolo wanyalo yudo gi platform machalo nade? Okay, thank you. Video gi inyalo yudo gi mokwongo e TikTok ema thothne focus terruok. Kechen kendo beto kelo tich mayot kaka wasani. Tiere en gi effects nini mag setting en gi gik moko mang'eny kanyo momiyo mayot kaka joma wasani kendo miyo yarado yo mayot. Koro TikTok kanyo eko inyalo yudo kaka MC Okumu Comedian. Facebook an iluongo ni inyalo yudo gi Osip Kun Giringo kata Okumu Comedian. Kidhi YouTube to Okumu Comedian. Koro modongo gin Okumu Comedian. Facebook ema ketho gini. Facebook Osip Kun Giringo. Facebook nan gi page maber mar Okumu Comedian to ng'ato momayelit jachino ye bade mo kethe. Ikoni anyuola timre nade? Anyuola konyo lop tienda. Mo kethe koro miyo akwa Jehova Ruoth nokumba ni konyo yie to machielo mar Osip Kun Giringo ni bendo tingna ti oriena riera bade kaka moro cha kapok iwacho namba ni ka watieko nikech ing'eni ng'ato nyalo wacho ni Okumu the comedian cha en jami tinyiero lakini anto tich moro nitie machalo kama ma bende daher ni mondo atude godo koro kopogore gi ma koro ka watieko kopogore gi bedo jami tinyiero tich mane ma itimo? Okay, anto sana nini usanika mang'eny an MC bende MC ka ngi event ni moro tinyalo luonga abiago ni MC kanyo bende kanyo kendo kore amiete saidi nitie gigs moko achedari odek miseyudo kotenore gi wach mar MC events mage mitimo koso ina kamano mora apoka Nyasaye okweyaga mokala December ni nago gi chini mana dek kile launching mag jotume gi adhi then moko bojago kata mana gi ng'ane Chief JJ misiek bende bet jaluonga ga moko ng'ama bet chunye bet ler matin onge matek nyikona gi wan mana ka inde gi Okumu the comedian emae e wendo wa makawuono modhial mae wendo wa makawuono modhial ma bende ne wan godo ka indie kendo wase penjo ma bende ne chando un kich nitie jogo eko moro message inna ka koro gin gik mwandiko piny koro jo piny ne wacho ni akobiro to penjanago kama penjanago kama indie nikech magi gik mane gidwa ni mondo gitimre nade ging'e koro wach mogik kasto ka watieko timiji namba ni kasto watieka chika koro wach mogik kata jogo eko magombo ni mondo bedo donje industry mar comedy ni nikech en gimoro maduong' ma ji mang'eny timo koro nyisa jogo eko ma de bed gi gombo ni an be abede ja comedy moro achiel abede comedian wach mogik erokamano ahinya nyikware Mogajwang' mokwongo dakwa upcoming ng'at moro amora mawinjo ka en gi siso mar donje comedy kae comedy kae thothne to chae kae nikech en ji ok ong'ega ni en ben talent ji ong'e ni bol gi were talent omiyo wasebedo gi pek ahinya to wakwau ni kik chunyu tho gini chudo kendo ober oloyo kwalo oloyo timbe mamoko nikech itiyo kod were ma Nyasaye nomiyi omiyo ober pok aneno rachne moro amora omiyo ng'at moro amora ma debed gi talent mar timo comedy tia bidi en mana piny ka iki en mana step by step bende kik igom ni chako to iyudri kamoro chaka mos sa Nyasaye kochopo my friend ibiro mana chopo kama idwaro no kamano koro kamano itieko koro miji namba ni mar simu kasto watieka chika okay namba mar simu to en 07 08 60 89 23 no kendo nona biro nona bor
9 8 9 2 kamano. Kamano ero, mano kanyo ne wan gi jalno ero ma wuod onagi ma idendo kanyo ni Okumudhe comedian. Mana kaka ne wanyise unyoro ni wadhi kele ka indie kendo ne wan kode ka wasego kode mbaka matin kendo osetiego jogo eko mabende de gombo mondo donje industry mar comedy. Ero kamano kuom bedo kodwa kawuono, ero kamano kuom yudo saa mondo ibed kodwa nyaka odiochieng' machielo kata ka bende kowaduogo to wadhi tieko twak marwa kawuono ni endi gi Violet Achieng' ma wadhi biro loro godo twak ma kawuono ni eri. Ero uru kamano ero. Koromo ga jwang' ma NC Kenya kamoro amora ma intie, wakwayi mondo mi med neno Chuny Onagi TV nikech ma en adundo jaluo. Kama chuny jaluo yweyogo en mana Chuny Onagi TV. Kamoro amora ma intie, follow them, like, share programs mag nikech gikelo puonj mabeyo kendo gitimo programs makare mag gero ogandawa kendo ting'o ogandawa mag joluo. Omiyo kamoro amora ma intie, wamed neno Chuny Onagi TV nikech ma e adundo jaluo. Do you have a special event? Mani loving any puonjo tek, erai ma puonje. Mani any chiko tek, erai ma chike. Ng'amani loving any puonjo betek, erai ma puonje. Gadiera love yiero kende. Oyiero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco mar Chuny Onagi TV. Ahero neno Chuny Onagi TV adundo joluo nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Yo Kanyanam.